Ringre mamoko auchiel okuny liete gwenge mag Kwa-Binzaro maidore kaunti ma Kilifi ma okelo kwan jogo mosekuny oko nyaka 19. Fuoni maromo 18 bende oseyudi nyaka ne nonrono chakre. Ringre ji auchielgo oyudi e buche 4 mopogore, kama ariyo to ne ni kod ringre 2 moro ka moro, ka e bur machielo to ne nitie kod ringre mar miyo kod nyathine. Apisas mag okwach kich oyudo neno mayango ni chenrogo osebedo katimore e gwenge mag Kwa-Binzaro kuom dweche ma ok tin ne 6. Jabero mar sirikal Johansen Oduor oyango ni ringre kod fuonigo ibiro timnegi nonro mar yango gino madine kel tho margi. Probably we might finish the work of exhumation this week, and we proceed with the autopsy, which probably we might start the next week. There are variation in the state of postmortem changes in these bodies, in that in some graves we find that it's totally skeletonized, but like today there are some graves where we find that their skeleton, which is mixed also with some flesh. So this indicates that they were not buried at the same time.